Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Jatend Migao mar aluora Soipan Tuya ogolo siem ne jokenya ma ong'iyo tong'o yien kendo ketho aluora. Migao mar aluora oyango ni idhi ndiki apisas moko 2,000 mondo konye keto arita mar bunge. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Migao mar aluora chako chenro mar chopo kare, chenro mar pidho yiende biro na paga beach kochopo higa mar 2032 kod chenro mamoko mag rito aluora. Jatend Migao mar aluora Soipan Tuya kane loso gi jofwambo ogolo siem mager ne oganda ma hinyo tong'o yiende aoyaye kowacho ni thoth masiche mag mach mawuok e bunge go itimo gi dhano. It's a dry spell, but there is no fire that causes itself. It is an act of man, all of them. And in terms of contribution, a big percentage of the forest fires emanate from the illegal activities that are happening within the forests. So I know that one of the biggest things on my table is to ensure that we are enforcing proper sustainable utilization of our resources. Tuya wacho ni migao mare riwruok jokanyo mamoko chako chenro mar reso bunge ma pacho ka ma kuom kinde malach osebed kitiyo godo marach gi jokenya ma ok ohero aluora. Meeting the Conservation Alliance of Kenya is one of the many initiatives that we are undertaking as a ministry to make sure that we engage various sectors and to bring them on board in this campaign. The 15 billion agenda, tree growing agenda, and really drew on the synergies of the value of restoration of our habitats to increasing our biodiversity and in turn increasing the opportunities for livelihoods of people, for the economy of the country, and for the resilience of this country against climate change. Monomo chop kare Tuya wacho ni apisas makwan gi romo 2,000 biro ndike tich ne rito bunge. Chenro mag wang'o makaa bende biro tim mana koluwo chik. We are soon employing an additional 2,000 forest rangers into the Kenya Forest Service. Charcoal burning is not a crime per se. What we need to be talking about is sustainable charcoal trade. We have farmers in this country that have trees in their farms for purposes of charcoal production, but it's being done in an unsustainable fashion. Tuya wacho ni migao mare biro chiwo mich ne jogo mopidho kwan yiende madwarore. Individual Kenyans, you can tap your phone and actually register and mark the progress towards the targets that we have set. Even if you cannot do 30 trees in that one day, you can do 30 trees in a whole year as you prepare for your birthday. We shall be incentivizing Kenyans. Even we are talking about certificates of green conduct, so that you can feel proud as a Kenyan that you are contributing towards climate action. Tong'o yiende mag bunge aoyaye kod mee makinde ka kinde gin moko kuom ng'ikruok mosebedo ka duoko chien lach mar bunge pacho ka. Migao no wacho ni giwuok oko mar rito aluora mondo duok chien midhiero ma Kenya kale koluwore kod lokruok mar kor lwasi. Simpros Okinda, Ramogi TV.